Okay, county Manyakach kendo waduogo county ma Kisumu kuma jodak ma Nairobi waduogo county ma Nairobi kuma jodak ma Nairobi man gi timbe maricho kamoting'o layo oko e lela kod lila alwora kod kuonde ma ji nitiere oidore kama tek apisas mag county ma Nairobi omo ka pedha mager mar mako jogo ma lila alwora. Odhiambo Ian Derrick lerono mathoth ewi wachni. Jago ni nenore ka layo e kor ot ka otemo pondo kendo ok ong'eyo ni apisas mag county nene. Otemo ringo kendo apisas go lawe mandhiye kendo kete e nyamburko mar county. Chika hapo ndo wapi unakojoa? Sisi kuna makosa kukushika ukojoa hapa. Sawa, weka yeye ndani. Jal moro kendo e apaya ma ok opondo, kokotieko layo oko kama ji nitie. Ka ok ong'eyo gima rite. Matin nono to oyudre e lwet apisas go. Unafanya nini hiyo, mbona unakojoa tao? Apeye maboma ma Nairobi oseng'ere kaka kuonde konyruok kendo kuonde wito taka. Ka jo ohala ma uso e geng' apaya bende ne ondhi kod apisas mag county, tok yudgi ka giwito yuk olemo ma osecham aoyaye. Gima nochuno mondo gikwany taka go magisepuko. Kaluwore kod chike ma county ma Nairobi ma higa 2021 e wi rito alwora. Ng'ata moyud kalayo kata konyore e lela onego go fwai mar omenda maromo 10,000 kata twech kuom dweche 6 kata te. Kamano bende, johala ma uso chiemo e alwora mochido, chik wacho ni onego twegi kuom dweche 12 kata go gi fwai. Apisas mag county ma Nairobi koro wacho ni mane mana ranyisi ne joma ni kod tim marach mar lilo alwora, kasiem igolo ne joma moko man gi timbe makamagi. Odhiambo Ian Derrick, Ramogi TV. Makoro miyo ji obedo motang' cho oger gi gimomiyo koro wati kode maber. Komachielo ni anyuola moro e gwenge ma Kiamachogo e Bobasi County ma Kisii omuko od wuodgi ma oruombo piny tok ywaruok bet kindgi kod wuodgi no. Arati Momanyi ma en wuoro ma yawuoyi 5 kaachiel kod min ode nomuko od wuodgi bang' ma giwacho ni wuodgi luongogi ni jojuogi. Kaluwore kod ruoth ma gweng'no Dickson Omaywa mane waloso go kokalo e ong'we yamo ne oleronwa ni anyuola no osebedo kod ywaruok ewi kiewo mar lowo ka kinde wach mosekelo kethruok mar arita kwe. Hii watoto wawili waiko kwangu wanatetea mimi, na hii wawili wanachochea huyu anakuja sumbua mimi, wanataka huwa mimi niame kwa boma yangu. Sasa ndio mimi nauliza serikali, tuna mtu anahamishwa namna hiyo? Tena nauliza, mtu anaseeka ni mchawi? Hata wewe kesho ukiseeka utaita mchawi uolewe? Mpaka naenda mpaka wa county commissioner huyu anaenda kushtaka nini askari ya Musalia ati wanampiga urongo. Sifiba iko na machini gani manaweza huwa mama? Pino muone anakonda namna hii. Hiyo ndio kitu mimi nauliza kwa taratibu tu, kwa kinyenyekevu wa serikali. Mwenye kuseeka anauliwa.